machiegni. Brian Weke machiegni. Erokamano. Wadani mondo wang'iye kawuono, waketi ratil. Ng'anyo, njore gi weche mag lamo. Nikech kiwinjo gima owacho dhiambo ma kawuono e kind jatend piny William Ruto, ogai mar Azimio Raila Odinga, en ni giyudo kwayo kowuok kuom ute mag lamo. Chal ni ute mag lamo bende osebedo ka temo deyo kuonde moko mondo kwe gi winjruok obede piny Kenya ka. Jaduong' Charles, wach mar chungo ng'anyo gie sani okawi gi buok koso en na gima ne paro ni ne en gima nyaka ne bedi. Gimokwongo an gi stand mara e wach mar ng'anyo. Yes. Ni mokwongo ne waonge gi reasons moromo momiyo ne wang'anyo. Ni wach mokwongo ne wawacho wach mar cost of living, ni bech ngima odhi malo. Yes. Mar ariyo ne wawacho wach mar opening server, mondo wayaw server. So king'iyo wach mar cost of living mane giwacho, to wang'anyo against sirkal mosetiyo kuom dweche 6. Nitie clips ma very clear kanodong at few months to elections, dweche 2 kata 3, ma jakom Right Honorable Prime Minister Raila Odinga nowacho ni no explain maber gimomiyo weche mag ng'anyo timore. Gimomiyo weche mag ngima tek. Yes. Mokwongo ne owacho ni weche mag oro, ma en adieri, wasebedo gi oro maduong' ahinya. Wik mokalo cha nakono ni oro kainano nobede mana higa 80. Wan ne wantiere, ne wachamo mogo mar ramula, mogo ma yellow maize, no gold from America to South America. To apart from that, ne wan gi other reasons kalure kod gik matimre e piny mangima. Lweny mane timre Russia, ure mwayude ngano, kanye magas mang'eny wuoke, mafuta be wuok mang'eny kuro. Mago gin gik moko achiel kuom gik mane keto ngima ne bedo malo. Koro king'iyo weche go, to ne wan gi reason maber momiyo norbe nwang'anyo against sirkal mosetiyo kuom dweche 6 kende. Kibire wach mar yawo server, ker masani onge kod mamlaka mar chiwo direction ni mondo yaw server. Obe ne mana partisan e wach mar yiero. Ni nyalo yaw server kwa ndiko ne IEBC, wamiyo gi reasons momiyo wadwani mondo yaw server kata portal. To apart from that, wanyalo dhi e court. Ng'ama dwa mondo yaw server nyalo dhi e court, ma court nyalo chiwo directive mondo yawe kopo ni nitie reason. Ok no call for demonstrations. To kichaki ing'eyo wach mar server no, inwang'o ni samotim yiero, samitimo yiero chieng' yiero cha, higa 2017 no wach ni results molandi e polling station ema en final. Mane kaka no kale be mane kaka en. To pile pile kotim yiero e polling station, to ijaso form moro miluongo ni 34A. Manyiso results awache in relation to presidential candidates and other candidates. Kose just form mar 34A no? Yes. To as titing'ogi, iterogi e constituency returning officer. To okawo for 34A moke polling stations kate, to riwo, to golo form miluongo ni 34B. Kose bedo gi form mar 34B no, to olando ng'amo bedo mjumbe, to olando ng'amo bedo MCA. As to gi forward results moko ne county returning officer, madhi tabulate mondo land governor, or land senator, or land women rep. Alafu returning officer mar sub-county wuok gi form 30, but samano gi golo form 34A, to agents mag candidates te. Yes. Kao picha. Obo kao picha, to oro Nairobi, ka National Returning Office, the National Returning Office ma Nairobi. Koro bang'e to kao form 34A go te, gi 34B, mano constituency returning officer, to biro go Nairobi ka. Committee me National Tallying Center. A National Tallying Center kanyo be nitie agents. Azimio nigi chief agent gi,
Kenya Kwanza nigi chief agent gi, Wajakoya gi be nigi chief agents gi. Koro sama obiro no to ji bet piny ting'eyo through agents ni 34 ani ma ng'ani obiro go ni chal gi mane okelo cha. To agents magi ma be ne nitie piny e polling station bende oseoro gine picha margi ne their tallying center. Tallying center gi be miyo chief agent. Koro chief agent mar every party ng'iyo ni mae gima no land station. Mae gima no land cha. Ka giwinjore koro yakineno kiluongo commissioners ka. Iwacho ni uriri president makama oyudo gi makama, ng'ama kama oyudo gi makama. Nyiso yes ni by the time milando results kata ma results osedhi e poto oripo bed ni each political party nigi server no gin gi forms gi 34A gi ma ginyalo ng'iyo go server no kopo no yaw negi. And remember ni no yaw server nitiere kuonde mane Azimio kwayo mano yaw negi mano ng'i iwinja. yes Omiyo ka yiero osedhi kamano mano oseland ng'ato mobedo president mochako dhi e court ma court bo chako kale ma president machon ochako miye office mo take over. Aparo ni weche mag demonstrations gi ne gin mana siasa. okay Ne gionge to siasa nigi ngeche. Ja siasa ka ja siasa nigi yore motimo go gike. Giwacho ni there are several ways of killing a cat. So aparo ni weche mane iwacho ni kia sava kiango mago to ne gina wach, but jo siasa ne nigi interest gin wach kata kawuono ineno ko chung ng'anyo to chung ng'anyo no wach president owacho ni otere bunge wach mar iluongo ni partisan parliamentary process. Jo bunge bro decide ni to idhi panel madhi yiero commissioners debate nadi. alright Mae chalo gi gima notimre higa 1997 kane wan gi IPPG Interparty Parliamentary Group manobet piny to gi make decision. So gima dhi timore kawuono en ni gima president owacho no parliament bro bet piny they can decide to ka gisewinjore kaka gidwani mondo yier commissioners. yes To ginyalo form a bill to gikalo as to koro process ma yiero commissioners bende. Lakini ing'e ni server pok oyaw kaka nokwa gima be kaka ni wacho cha pok otimore. But wach mar gima bech gima dok piny aneno ka jatelo wacho the right honorable prime minister wacho ni gidwaro mondo oket subsidy. To gima wacho no krach subsidy ber. Mak mana ni subsidy mane giketo mano uro keto anya wacho ni gin wacho be ne giwuotho kanyachiel mano ket a few weeks to elections mar bando jo millers pod ywak nyaka sani ino ko chulgi okay. Chulgi subsidies mano waketo mag mafuta bende multinationals gi joma ne import mafuta pod ywago gi. Omiyo ka pesa ne onge higa cha kapok otim elections michulo go jogi akia ni pesa ni ose akanye. But maduong' mogik sani koth chwe ji odhi e puodho ji opur ji olugi mane Governor Kang'ata timo Murang'a kawuono cha mondo chiemo wach mar chiemo ni e gima pod bro thago piny mangima kuom higni mang'eny mabiro. Joma bro produce chiemo bro bedo gi mwandu. Omiyo sani koth chwe ji opur government kaka county governments manyalo konyo jopur gi subsidy margi. Yes. Ginyalo miyo gi tractors, ginyalo miyo gi kodhi, ginyalo miyo gi fertilizer ka ginyalo. Okay. Gitim mano gi encourage because ka supply duong ka ji harvest to cost mar gik moko kaka mogo ma ji ywago bro dok piny mana kamano. Ano ka weke ng'iyo saa weke owino wuo dakika 8